Riwruok ma jopuonj mbalariany wasu ng'anyo ma jopuonj mbalariany ma Technical University of Kenya TUK mosebedo kanie ng'anyo kuom maheo jumbe adek bang' telo ma tiegruokno rem chulo gi osara, chulo gowi mag bengi kod osuru. Odiochieng' ma kawuono jopuonjre ne owinjo chak penj, kata kamano penj ne ok odhi nyime bang' jopuonjre go riwore kod jopuonjgi e ng'anyo ma sundo tend skundno chop dwachgi. Igoro maduong' mar wasu Constantine Wasonga mane ochope ka tiegruokno kwayo piny owacho mondo chul jopuonj mag mbalariany kigen kaka ichulo jotije mag piny owacho mamoko. Wasonga bende kwayo mondo olok board mar skundno. We teach, we ensure learning takes place, but also we examine our students. Our exams are not externally sourced, so they cannot be externally examined. Our staffs must be attended to in the next 24 hours. Congress power! Congress power! Otherwise, we are not going to sit for those exams. Let the government take charge of the payroll of public university staff fully. We started last Thursday to replace council. I want to urge the government in the same spirit also change the University Council of Technical University of Kenya. Boda boda sub county Mararia county